Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN online media. Kotel nego mari Nash. Mandigo i channel majo Luo. Subscribe kandigo i maweche tentie. Waikre uru ni interviews. Mabiro mang'eny bel. Ingega LTN. Ang'eyo LTN. Luo Trending Nation. Ang'eyo. Okay. Waketi uru mana LTN, the truth matter. The truth matter. Luo Trending Nation. Koro mae kar wach. Koro kapok ineno Luo Trending Nation. Aonge gimisa neno. Koponi pok ineno Luo Trending Nation. Mano onge gimisa neno. Okay. LTN Luo Trending Nation worldwide. The CEO is Omari Nash. Omari KE. Follow LTN kila mahali ne Luru LTN. Kenda nuoyo. Luo Trending Nation worldwide. Nyaka Snapchat, nyaka TikTok, nyaka Instagram, nyaka YouTube. Omari, how many subscribers do we aim at right now? 30. 30. Ne, 30. Ne, 30. Alafu 50 next week. LTN my Luo Trending Nation. Kidwa winjo udaku, kidwa winjo gimoro amama temre Luo, kae kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Kenda kwayo ni mondo umed subscribe LTN nikech ma koro e channel mamarwa kaka joluo mangiso wa gimoro amora madhi mbele. But dong tie jomoko mabe wacho ni fake it until you get it. Kanye ma jowang' mang'eny lal. You end up faking everything. Yeah. Okay. While you are faking, you are fucking. Bwana Indah mi president okunya wacho gima chalo kamano. Kiro kaza moro ng'ato mako president malich ni kawuono wan to dhi wuoyo. President okuo. Pile anya wacho nana aonge time mang'eny mar dondruok gi ji social media. Itiyo tiji. Anatiyo tija to pile ng'ama nitie miwuoyo kuome. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Koro nyaka wuo kuomi. Koro ma pile ng'ama nitie miwuoyo kuome. Koro kuom jok ma wuoyo be mano be ineno. Seche misebedo ng'at maduong' to nyingi pidho ji mang'eny. Samoro wuoyo no ema samoro miyo gi mogo. An dang' atamgi. Gima Nyasaye omiyo gi nema gi chiemi an ok anyal tamo gi chiemo. Kitamo onge kako dhi chiemo. Onge kako dhi chiemo. Koro ok inyal tame chiemo. Samoro ng'ato bet tien yang oneno ni kowuoyo nyingi Indah negatively. Koka maybe samoro nwang'o gimoro. Samon tie be jok mamiye mondo miyo wach nyingi Indah kama. Mano be mdayo mayudo. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro ano okanyal bedo ne okaduokra kode but anyalo manye yore moko. Okay. Weche to ng'eny sai matin nikech mbele koka liet. Mbele koko chwakore. Kendo okapar ka dhano nitiere ready mare. Kata jok mawuoyo Indah oko hit overnight. And we are still working on it. It has been a journey. Koro walking ng'eyo ni samoro watiyo matek behind the curtains. Spinbag Businga from Malaika Musical. Please subscribe, follow, watch LTN. And also remember to follow Omari Nash. Thank you so much, my brother. Yes, yakwaru kakineno kanyo no endo wan ka gi wuonyandare iluongo ne Prince Indah mwenyewe. Baba Kamara kakinene kanyo no endo Janabi adwane ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Ingega LTN? Ang'eyo LTN. Luo Trending Nation? Ang'eyo. Okay. Kungi mose jopiny nikech jogi winja to pok gineni LTN. To pok ginena nadia. Gineni kuonde ma ok LTN ma pok gineni. Pok ginena LTN. Jothurwa mosou. Un maber. Gisani wabiro ka. Wabe wachopo. Janabi gisani ni endi iseng'awa jawa kendo ajawa ni malo sana. But nitie koro kijana moro maneni kacha endo openjore ni ere kaka level ni biro ma maybe ng'ato koro chokumo chopene. Baba en tich matek. Kod
manyo content and then gimora mora mitimo itemi bedo real. Yeah, bedo honest gi yourself. Mano ibodhi mabor. But don't tie jomoko mabe wacho ni fake it until you get it. Koro igere kiwacho ni be obed real to samoro se kono no fake it. Kanye ma jowang' mang'eny lal. You end up faking everything. Yeah. While you are faking, you are fucking. Tukoro gisari endi agende dakika to chuok but adwa ni bi kone jopiny ni to mpango mani masani Malaika Musical nigo aneno kuseketo nwa festival madhi different counties and it is so good. Apart from Malaika Musicals en mpango mani maybe Malaika Musical nigo do mondo wambi o promote wakaka joluo. Okay, mpangilio mawantiere go en Malaika Musicals festival oken mar I don't think oken mar joluo kende but initiative na en mar promote jothumbewa. Waloso platform kanyachiel and then we come up kaka jothumbe to wa entertain ji. The motive maduong' mar platform no en ni wainwa jothumbewa matindo. Iwacho ni pile pile ki kao ng'ata chiel miketo kama yokang machalo yokang machielo pile pile oken ng'ata chiel kende miketo itingo ji mang'eny. Koro Malaika Musicals Festival it is not about an individual. It's not only about Luos. It's not only about Luos and it's also not about an individual. Indah yani akanyo nikech Indah pioneer mwanzilishi mar Malaika Musicals Festival. Lakini Malaika Musical Festival en majotumbete. Yeah. Okay. Maonge gimoro ni maybe ikaw mana stars upcoming gimoro machalo kama. Actually in our past event ne watiyo gi Achieng' Nyarongo, Roy Thunder, ne watiyo gi jothumbe mopogore. Kata ma Kisumu ne watiyo gi Aroji Chogo jothumbe mamoko. And from then ineno ka Aroji Chogo is coming well. He's growing. Is really growing on platform kage kacha. Yeah. To mage gik mawadwaro. Yeah. In kaka jathum maduong' nitie gik moko ma osebedo ka nie mbui kaende samoro yudo ka ng'ato wuok kacha chame yudo ka jathum yo wang' to in pok wayudo ka samoro kata ng'ato kogwari kumoro migolo dhogi en ni ilinga linga koso kinengi koso Jose penjore bwana Indah president ok nya wacho gima chalo kamano. Yudo ka samoro ng'ato mako president malich ni kawuono to dhi wuoyo president okuo pile pile anya wacho nana aonge time mang'eny mar dondruok gi ji social media. Itiyo tiji. Anatiyo tija to pile pile ng'ama nitie miwuoyo kuome. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Koro nyaka wuo kuomi. Koro pile pile ng'ama nitie miwuoyo kuome. Koro kuom jok mawuoyo be mano be ineno. Seche misebedo ng'at maduong' to nyingi pidho ji mang'eny. Samoro wuoyo no ema samoro miyo gi mogo. An dang' atamgi. Gima Nyasaye omiyo gi ne magi chiemi an ok anyal tamo gi chiemo. Onge kako dhi chiemo. Onge kako dhi chiemo. Koro ok inyal tame chiemo. Samoro ng'ato beti tien yang oneno ni kowuoyo gi nying Indah negatively. Koka maybe samoro nwang'o gimoro. Samon tiebe jok mamiye mondo miyo wach nying Indah kama mano be mdayo mayudo ochiem to chiem mariek nikech be samoro ano okanyal bedo ne okaduokra kode but anyalo manye yore moko. Okay, gisani ni endi wamor nde kaka thum mar Nyajaduong' wuotho seriously. Wan gi geno ni ati chaki golo nwa album moro kosi chaki timo nwa single release moro koso jopiny oge nao. Weche to ng'eny sai matin nikech mbele koka liet. Mbele koko chwakore. Kendo okapar ka dhano nitiere ready mar receive gik mawaloso. Weche mang'eny sai maneno katin.
Kawatieko. In the first ohangla artist, Moka or band members, Mo Idogondege. How was the experience? It was good. Yeah. Is it a big deal? And big yeah, deal? yeah, and big deal. Kejo makuacho ni koringe ni kidhe jo band te like gimi dongo tin something of that kind. Skoto in one no kitime tima kendo be ok. No. In most cases jing'iyoga pesa, but ji ok ng'i gima inyo jothumbe wa sana mapacho ging'iyo pesa instead of ng'iyo brand. Ng'eny seche mang' isegero brand to pesa dhi biro kende. Sani ka koni ni baba adwaro 1 million eka bi event no. Ing'eni you will easily pay me nikech en pesa madhi duogo. Yeah. Okay. We have built this thing. En gimo ger kuom muda mang'eny. Ok en gimo biro overnight. Koro kata Jomawuoyogo Indah oko hit overnight. And we are still working on it. It has been a journey. Koro working ni samoro watiyo matek behind the curtains. Yeah. Somebody once said ne miracles gin gik mitimo ka ji kia but result koro ji neno. Koro ka ji ng'ato seneno result to neno ka chaindo. Wan bende wan e part mar entertainment kwa tieko okikonwa ni wan kaka jo LTN ang'o ma maybe wachung waloke matin mondo mi wa grow industry. So far an gima nyalo wacho utiyo tich maber to anahero jok matiyo matek. Gima keke tim keke gwandri gi ji titiji. Okay. Gimi expect ni chieng' moro kisedhi maber, kisedhi mbele to jibo wuoyo. Okay. Titiji tishughulika gi tiji, focus tiji, kiki focus weche maji wacho. Ibodhi mabor. Come on. Thank you so much Janabi. Wagoero kamana hinya. Nyakolo mo kaki winjo kanyo no endo mano iluongo ne Prince Indah Janabi iluongo ne Baba Kamara. Wan kanyo endo gi Pius Omudho. Pius Omudho is a senior manager iluongo ni manager 001. Kaka ineno kanyo no endo Pius. Ineno kanyo no endo gine e shughuli mar Malaika Musical. Bathe ka endo inyalo neno ge ne wan ka ende ge some TikTokers Evans Kenya and different people. Musa jopeny gombo neno ga Pius Omudho live wire manager 001. Makore channel mar piny luo maka pok iwe channel mora. Manager. Mos jopeny. I'm also fans temag LTN. LTN online media. Kotel nego mari Nash. Mandigo i channel ma joluo. Subscribe kandigo e maweche tentie. Waikre uru ni interviews. Mabiro mang'eng mbele ka. Ok wach ni un kaka Malaika usupport LTN yaw. Yeah, por wan ka ende ji mang'eny Simba Bugo bi mosa jopeny gini koro osechopo ka mosa jopeny. Amoso uma fans magwa kendo gima fans mag LTN. Waketi uru mana LTN. The truth matter. The truth matter. Kanyo. Ka ende mwaseketo bokwa gol wan ka ende ke jaber. Mos jogi pio Saraj. Hi. What's gina? Mo wacho ne gi nyingi. Nyinga enotieno Lili e TikTok. TikTok ende be mantie na maybe Instagram. Aonge FB. Yeah. Hawa changu kendo. Kon gine wadeni kage Prince Indah ere ka kurelate ge Prince Indah. Prince Indah and bosswa. Wabiro shoot content. Ubiro shoot ka? Very nice. Thank you so much. Nuone gi nyingi gi Louis kache TikTok. TikTok ilonga ni Otieno Lili. Thank you so much Otieno Lili. Tich mutimo bernwa. Inyalo luwo Otieno Lili kanyo e TikTok. Pod gik mang'eny dhi kaendi inyalo neno chien kanyo no endo mane luongo ni Prince Indah Janabi kaka neno no akia ni jakamera inyalo zoom
inyalo zuma kabisa mondo ginene kanyo no endo. Mano ne gitimo challenge gi Asoro the comedian, ji ng'eny kanyo. Mano koro Otieno Lili morwako law mar mbuluchi iluongo ni Bruce Willis. Iwinje kanyo samoro kopo ni idende waya kanyo iwinjo ni Bruce Willis. Wan kacha gi Evans Kenya, iluongo ni Evans Kenya 1. Evans Kenya 1 ema koro lonyo gudu no endo, macha Simba Bugo. Wan gi Paul Wuruyoma. Paul Wuruyoma ne kaende. Paul Wuruyoma bi mos jogi ndalo moko ne ogwari kacho marach. Polo tuoma kama ota ne kleyo ne kama otu chamo pesa liel kawuono mos jogi bo ananyeo gondo ola ne jomono chamo pesa liel lutingo kar Polo tuoma Jawuyoma. Okay, yeah. Mose jo piny mokwongo ikon gi ng'ama in ing'eni samoro giwinja nyingi to pok gineni. Ani iluongo ni Paul Wuruyoma, Jawuyoma Kobong. But koro Nairobi kae, an ga failed. Yeah. Was support jongla in 1 or 2 3 ways, and we are there to support them. Yeah. And they also have friends. Koro we are just here to stay. Yeah. Koro also gimado nyisogi. Yeah. Ma iluongo ni Luo Trending News. Luo Trending Nation. Luo Trending Nation. Koro mae kar wach. Koro kapok ineno Luo Trending Nation, aonge gimisana. Kopo ni pok ineno Luo Trending Nation man. Mano onge gimisana. Okay. Nwagwaru kache ndo to kwa winjo wach pesa. Okay. Chegi moro kumoro ma ji adek kata ang'wen osechokre. Obviously gik moko nyaka wuogi 1 2 3. Koro gin gik moko man wan prepared for. Koro wan gi mano watimo, wan focused. Wachoko pesa, wa make sure nyaro negi wik maber. Pesa modong wamiyo wuon liel odhi maber, wuon liel wawe kamor, wadogo Nairobi wachwado shughuli. But no ing'eni wuon Nyandare ne wan go kacho wacho ne kopo ni okwe nyingi to mano nyiso ni ing'amo rumo mane ionge kabisa. Nyingi en gima nyaka wuoye. Sami wuoye nyingi no be ka ji medo ng'eye. Koro sami wuoye nyingi no wuoye nyingi no ber. Ka ing'amo kwe nyinge to be kara mano tieko gimo marach mitimo samuoye. To nitie jomoko ma igi wang' sana kopo no luong gi gine, kopo no luong gi nigi yuda ni ati nyenge gi kata otaji kumoro tiyudo ka igi wang' seriously ma yud ka gidhi kata overboard kata mana mar maybe go ng'ato mako ng'ato gima chalo kama. That is uncalled for. Mano gima rach kabisa. Nikech sama ng'ato luongo nyingi donge damage mo otima mukimo ni personally ulunga nyinge bisa moro yudo nyamoke mantino dhege ot onge tiende okochuno onge tiende iwinjo onge tiende ji manyo in different ways. To be seche moko wan koro kaka koro marwa cha and we are here today. Koro ng'ama neno ni nitie kaka gimoro rach kieo Marinash gi Paul Wuruyoma wan tie kae mama Marinash to ma Paul Wuruyoma gimo sekethre onge. Right. Mano ber kabisa Paul Wuruyoma wan wamedo goniero kama na hinya to dakikono wane jogi ka dwari to yudi kanya ane jogi ka dwara social media platforms nate Facebook Paul Wuruyoma, Instagram Paul Wuruyoma, kila mahali also social media platforms Paul Wuruyoma. They follow I will appreciate. Okay. Yeah. Thank you so much. Mani luongo ne Paul Wuruyoma inyalo manye kanyo no endo kuonde mopogore e social media mage iluonge ne Paul Wuruyoma. Pod wan kaendi the other side inyalo neno Asoro gi jok mopogore kanyo no endo Asoro and other Luo celebrities man kanyo itimo challenge mopogore. The other side wan gi Evans magi koro jok man gi iPhone. Magi koro jok manigi iPhone and above makoro ni kaendi kok en mana LTN man gi kamera to celebrity ni gi iPhone. Mit bara tari kaka neno no endo pod wadhi mbele gi timo challenges mopogore ji timo challenge ka gi kacha joma dwano tim challenge wan ka chendo gi Movin Freeman makoro make gi Bruce Willis. Gin magitimo kiani inyalo zoom out matin mondo mi bege nene steps kaka samoro bo take ground
mani luongo ne Prince Indah Janabi. An gima ahero gi Prince Indah Janabi ni the guy is so humble kendo inya neno kaka wazo shiet gi jino endo. Nitie jomoko ma kane ginyalo chopo kuma sani Prince Indah nitiere tinyalo yudo ka koro kata mana kaka wuo kode tek yudo ka en yore okere akera gima chalo kamano. But ngama chalo kaka Prince Indah tiyudo ka en tika. Wan ka endi Asoro the comedian. Asoro to pokaneno Asoro mono kuongo miel gi Janabi. Asoro kuongo ne gaji rieko kamano. Okay. Ja kamera kuonge manyna Asoro kichuri gi taya yawa. Churi gi taya kama tin. Asoro mosnwa joge. Mosnwa joge kacha. Yaure uru jokanyan, oyimre uru jokanyanam. Wambe kawuono wabiro Greenspan ka wabiro promote wuod luo wa wende mano Ogolo manyien no. Ng'eni jathum kidwa ni first ka in talent mar thum nyaka in makuongo ichak promote thumbi no kiin kapok jomoko promote nyige. Koro wamor ka wadwa promote wuod luo wa mano wach maber ahinya. Manyiso ni Jawa ka Janabi is your best. They are all my best though because they're all our Luo artists. Yeah. Makoro like Akoro mini He is. So Indah is your best. Ipana ango ma Indah timo maber mamiyo owini moloyo thumbe mamoko. Consistency, consistency. Alafu okotima gik moko abuga no okotimo gik moko ge program maber. And all this systematically. Yeah. On the other side akiani animane kenda neno ka nitie kaka o socialize gi ji. He's a free soul. I like that by the way. Yeah. Yeah. Doga bokuot ka nyithiwa. Asora ngono timo do ngato no gine ka leko gotiendo ka chogo kino ngato kayo dhoga. Okay, kun jogi ni ati LTN mambo yote piny Luo. Guys, LTN my Luo trending nation. Kidwa winjo udaku, udwa winjo gimoro amama timre Luo, kae kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Niluongo na Asoro the comedian kaka iwinjo kanyo no endo. Asoro wacho ni en mana ka endi. Pod wan kae chendo gi Movin Freeman. Adwa ni mondo aluonge Movin Freeman be wawuogo matin kae chendo. Aneno kode but wadwa ni wakawe dakika moro matin kaendi. Ene ma operate thum kanyo. Koro samoro wuoyo kode nyalo bet matek. Meanwhile ma pod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaka iwinjo no endo. Wabede beda kaendi. Kae mibiro keniego. Kaka iwinjo ka wuonya ndare wacho. Owacho kacha ni ing'amo kuo wiye. Mano nyiso ne itho. Bruce Willis ing'eni ni timo ne ji interview to an ni poka maki. Bruce Willis koro mai Bruce Willis ng'e kamera. Bruce Willis okikuongi mose jo piny bwana. Amoso jo piny te no kwe kenda kwayo ni mondo umed subscribe LTN nikech ma koro channel mamarwa kaka joluo mangiso wa gimora mora madhi mbele. Ti ng'eni jogi winje ni Bruce Willis to gikia ni in ng'a bwana kikoni gini an ilunga ni Bruce Willis ajakano ma wang'aya aero but ginyinga mang'era godo nyinga mane kipande ilungo ni George Wilson mane mang'era godo but mar oledhi kata ma jong'eyo en Bruce Willis ema tiyo godo e TikTok kod account ga moko go. Wawinjo ka indo tambua i bwana michogi thumbe ma Bruce Willis ere kaka gijo beti Indah bomiyo wanyadhi sani ko kata mora manyadhi nyayo ka ngato achen my Bruce bonjo ka Indah wero cha emiyo kata sitimo kata ko mulungo kata kineno ka kawuono ni wabiro support mondo wagine ne kodo koro anero kamane mwagone kendo med mana support wa support upcoming jite jomoko penjo ni to kaka rubiro mu chwado challenge kama ende nitie kaka imiyo tip moro matin. Nitie kaka wasani moko nitie kaka timo kich last time moro no timo nyaka Kasarani kendo ne wan gi Indah tie sukari moro manyako be o support godo makata sani kata wan kikodhi kaka LTN warit sukari moro wambe wadogo sukari moro dong koko donjo gi gari kae koro mano wala malama ni kawuono komiyo kata sukari mo matis to be ogine ne kaka otim kaka timo kaka no timo last time. Ero kamano anya koro mogi wan koro warito sukari to wan ka mano Papa Gusto
Papa Augusto ndo huyo ndo amefika sasa hivi. Koro Bruce Willis, okikone ni okemewa be advice moro minyalo kono jothumbe gi mondo gembe gi chop kuma Janabi chop. We mondi kata kapok achiwo advice. Nitie chieth ariyo moko ka manitie TikTok. Iluongo ni Mr. Pascal Sundu kod Mr. Kede. Adako unia joka ma. Indo wene. Iwacho ni nitie chiedhi mokare. Chieth ariyo. Iluongo ni Pascal Sundu kod Mr. Kede. Moro maloso radio Mombasa cha. Adakwayo ni joka ma kata adakwero. Kabe ni TikTok, udonje TikTok mondo many likes amu keth nying Indah. Wan kako osiepe kod masabiki Janabi okwabiye godo nikech Indah osafa a lot mondo chope stage makore entieni mondo los brand mano chako donjo dak nu chake gi story ni ka ngato sa hit koka ni kia ngo okwalo beat ngato okwalo wer ngato mara en Illuminati in ngamu muni donje Illuminati no tena Mr. Kede gi Pascal Sundu gi Pascal Sundu macha Sundu okay manyiso ni un kaka koro fans mag Indah, you are not happy. We are not happy. In fact, you are not fans, you are friends. Ndio interview moro mana neno kitimo kode Umari ka kendo wacho kaka kene ngano kwalo to mama ngano rewo beat ngano gino ni ineno sani gimoro moro ma ji timo sani nyaka beni ntinga mano time chon koro en kono ni ngani timo gik mano sa tim embe nyado donje studio okwal beat ne ni chanyo ka gin live to giwacho ni Indah onge upcoming moro ma Indah sama ko bade ama ma Indah sa konya ama ni ginene Adape Junior Tony ka John mantiere e Malaika band cha une mumako bade shiko nya Kisumu mano no wuok matin to chako duogo une mumako bade Indah sabedo ka support upcoming masiche moko kolosa Malaika festival kani Kisumu idogo kao jothumbe ma Kisumu matindo tindogo boriwe mane en Mombasa okaw ma Mombasa go oriwe mane sani mama wadhi timore kaka mega cha okaw jothumbe matindo tindo ma kaka mega bo include ye kan kare dana ngo mudwaro Indah mu winyo ketho nyinge no nitie nyithindo mutere school form 1 nyithindo karibu 4 kare dano dwaro kango an gima ng'eyo gi Janabi en ni ok ohero gik moko milando ineno ng'acha en ng'amo ohero konyo but mostly ohero ga timega behind the camera ok ohero nyisore makoro kenie Janabi oya studio ne owe record ke studio kiangawa Janabi support upcoming donc kata kaka no dhie Jeff Wanyatanga utawala that was a great promotion that's great promotion ngecho support kijana cha sani koka jifanya karintiga studio moro kamilungo ni utawala mopogore gi barikiwa mwangegani kendo oyao ne many opportunities majidhi kundego koro kata ema dong no yao mare milungo ni Lelo production ini winjega podi dongonge awinjo kogole meke koro Indah jogi akena ngomyo gidak ne Indah ni but ananya kwa Indah ni omed miyo wathum omed golo nwa thum owe jok modenyo go omendo meduoyo nikech koro gipani ka Nairobi Gossip posted dichiel koro neno ni osechopo level moro mar miyo ji advice Nairobi Gossip no post mama we tanyre mama loso radio cha anyise kata en modwa ni jomak bad ngato no en moloso radio Mombasa no funda adimo sama ko lwet gi Mombasa ka so isama funda Empolos Radio Festival to omany funde radio mawetene mondo omak lwetgi owe ketho nying jomoko kech maingani o invest mondo chop kumo chopeni kasi ibiro gi uriambo gi utoto moko kiana ngoa ni ngano kwalo thum ngano kiana awinjo ni ngato kona ne jakano bolos mchele festival Ing'e namba jakano to kabiye. Macha jagwengo. Jagwengo bateno fu en apa no bi kode. Macha jokano ok timre kaka macha cha. Kar mondo kano kanyo, kar mondo ong'i kaka inyalo kony pi oweje ting'o jokano. En obiro usiana gi mambo ma Nairobi kaka kia Indah, kia ngoa. Bana ng'i dhier maodu, weng'io gir ng'ato. Amane gima nyako. Ngeri ijaka no make wacho ni dhier maore ke chalo ni ing'e Pascal gido dhier. Ajalinga kaneno ka jogi wuo marach, nyo ka ng'ano chiewo. Ng'ato ok nyal wuoyo meaningful thing nikech ogeni ya koku wuoyo about kagin gi ish kagin aliwa giwacho ni gi kagi wuoyo to ni gikonyo Indah ni thumbe
dhi malo. Aya, kare manye uje thumo matin mokiare upcoming ka. Be giwuotho. Uwe nyingi ane ka thumigino be dhi hit. Mondo ane ka thumigino dhi hit. Oni ka nyar jaduong' osechopo, Indah is the first artist ma wende ochopo 1 million. Onge jathum, onge jowangla ma eni artist ma Kenya mosatemo mathumo hit 1 million views within 1 week. Mano nyiso ni tich matek mangano. LTN Luo trending nation worldwide. The CEO is Omari Nash. Omari KE. Follow LTN kila mahali ne Luhuru LTN. Kenda nuoyo. Bruce. Trending Nation worldwide. Nyaka Snapchat, nyaka TikTok, nyaka Instagram, nyaka YouTube. Omari, how many subscribers do we aim at right now? 30. 30. Okay. Ne, 30. Ne, 30. Alafu 50 next week. Okay. Mano kori luongo ne Morgan Freeman. Ong'ama free kake neno no. En gi ng'ato. Bwana chama ne wadu beja. Koro gisari endi. Adwa ni kono wasani mabende ne kacha chaendo. In kaka Morgan Freeman ng'ama not Morgan Freeman we Bruce Willis. I'm very sorry. Yedhe mo madhogi be samoro nyalo tero morai. Okikone jogi be gima upcoming on nyalo timo kata jothumbe mapok ochopo kuma Indah nitie. Ananya chonia. Ingi mokwongo ka ng'etu mayinya kaka ng'ato struggle go ang'e nitie challenges mang'eny but jothum sani kendo competition ng'eny wangla ka inyo ka ng'ato wuok ng'ani owuok koro ging'eny koro ng'at mana ni bidii gi Nyasachi kilemo kod osiepegi kod kaka relate gi ji sani ng'eny kata kigolo thum chon nitie ka ji ni nohero ga golo thum e YouTube to hit tini ng'eny thum hit e TikTok sana moingo YouTube. Exactly. Kendo TikTok okonyo. Koro nyanyiso kata kidwa ginene. Manjo TikTok adek moko to be imiyo sukari moro ni ang'ane ne an gi thum makama konya promote. Yuro ka jomoko be dwani push ne gimoro to kata gimochiwo be TikTok ok donje gi onge free TikTok. Ndiga free Facebook kende. Kata ok inya donje gi bundle 1 MB. Idonje gi 1 GB kadhi mbele. Koro kata kidwa promote ni amo promote ni show moro amora. Imiyo kata sukari moro matin to aginenego. Ok ni kong'isi ni chula makama itingo iwidhigo koko kucho ni ng'ane geni sungre wakona maringo no ni venye tu kanye kuma wambe wayude chimbo wa mapili nikech kata ka idwa ni blogger kaka jotuko opost ni gimore wall ya mana Nairobi gossip lazima walipe je amount moma nyaki mingi kata kidwa LTN kata kidwa LTN njere sukari moma nyaki chiu to ni TikTok akukwa sukari moro tineno ni wasungre koro anyacho jo upcoming gitetia kod lemu so everything will be fine. Okay. Yeah. Thank you so much. Konjogi kumi yudie. An Kenya yuda Greenspan sani. Yuda Greenspan sani. But you follow Kamora Mora Bruce Willis. Na bedo nominated for something like content creator of the year. Kora akwa ni jo winjo marwa. Kich aneja luka chakenda. Koro kikuwe kura of the yoko. Watem mondo. Wagi ina oro ni link no to great tiki great ane nkiro na Musa Laba manu nyiso ni am humbled koro akwa ni ugona kura mondo awin gini yeah site lungo ni Content Creators Award Content Creators okay aneno ka gari biro wachore ke kon matin mono ngano kadhe koro iwinjo kaka wacho ne iluongo ni Bruce Willis unyalo manye kae chendo e kuonde mopogore kanyo e Facebook iwacho YouTube iwacho TikTok okay Twitter taonge Twitter inga okay so Ntire interview mati wana nyako moro kai to na penjo moro mowango yi ilungo ni Miss Muga okadano dhi mabora kwa ng'ono nena kaka normal kaka reporters timo okay kech yo wang koda kabisa kana interview ya penje ka ben penjo mana penje to okomore koro ka ginango chupode I'm sorry ise kwayo ng'ono chuth okodwara kata wuo koda to macha nane mood mar interview koro kikone marach ena penjo ma jopiny gomoga penjo but koro gipase through an okay koro Omari Nash erokamano kendo congratulations on Monday naneno kiwin award cha to natemo lawi mondo ago kodi picha but suit mane rwako noingo be but donge koro wan tire LTN koro wan LTN kendo mano ka okombe no kendo kako Omari Nash kendo anamor kabisa kech gini isa struggle godo kiwuok godo mabor kata last year ne wan kodi Nairobi cinema kanyo koro erokamano kuom having me today kauno watemo timo shoot moro ka
mondo wa promote go Indah. Indah Indah morom gi ji, mo socialize, mo penj kama koro wasani moko. Kama e kaka itimo. Giwe ng'awo kiburi ni koro kawera chelo Said koro ng'awo ng'usati okida musowa. To Indah to album full o trend. Dogi nyal paro Indah the other time album full not trend. 8 songs not trend back to back. Sani wendo so 1 million to podo biro romo kodwa jogi nene. Wawa Siem ni jogi ing'ama msani ka in kanyo to in gi kiburi ni okidwa romo gi ji chieth guok. Hapana tiye kwa hana. Kamano. Koro wadogi miel kama. Okay, ndaba. Jakare kaka winjo endo mani luongo ni Bruce Willis hapa ni winjo kacha kochoge e thomenda thumbe moko achiel ari adek. Gisani ni endi we wachak wanene ang'o ma dhi timore mbele kanyo no endo. Thank you so much. Nitiere jama mabende okelo mich ka endi kaka ineno kanyo no akia ni jakama nyalo gine ang' wadasa ne dhoge to winja ni to embe eno nagi koso ento gine nango kanyo no aneno ka ogoro kacha to ogoro janabi hapa ni notango ni mana janabi gimotimo achiel ari adek koro warite kanyo no mondo mebe wadase dhoge ne to obiro mondo mi ode kaka itime koso ere kaka obira nene kanyo no endo kaka ineno okelo gine okelo mecha aneno ka pod odaso dho janabi kanyo achiel ari adek aneno kogoro kanyo en bende kutieko to wachako make maka mondo konwa ni to en to timo ang'o kanyo no kaka ineno no. Aneno ka pod odaso dho janabi kanyo. Aneno ka pod odaso dho janabi kanyo. Mano be msani kaka neno kanyo no endo ne joma wacho ni wuo nyandari ok support ji nyalo neno kanyo kaka en mani gik mang'eny mok golnu but gik mang'eny timore tok kamera. We ni Mkikuyu? Yeah, Mkikuyu. But unajua Indah na we ni Mkikuyu? Namjua. He's a star, man. So you want to tell me that Indah is now a universal artist? You know, if you avoid the hatred inakuanga na watu na you just focus in good stuffs. Kama msee ako kwa top rank, just rank him fairly. Okay. Yeah. Okay. So he's ranked. Okay. Anafanyanga kazi poa na akifanya kazi poa unamjua. Okay. Yeah. So now you can rate Indah as one of the best Luo artists. Not like one of the best. He's actually a star. Okay. He's actually a star. He can represent us everywhere. Okay. He's qualified. Yeah. So saizi umemuonesha picha akakwambia amesema anabai, ana promote, anataka saa yake ndo nichore next and that's the spirit to move on. You just avoid the rest and do and focus with whatever is good. Bro, unaweza waambia pale wanakupata kwa social media? Mimi naitwa DVC. YouTube, Instagram, TikTok, DAYVY_CY, DVC. They know me. Okay. Yeah. Thank you so much. Yes, jakoramo kaka neno kani endi wan gi team Malaika ka kendo ingene mondo mi Malaika chopo mantiere en otene gi jok mang'eny. Jok mostly ji ong'eyo mana Pius Mudho live wire but wan gi Supen. Iluongo ni Supen. Supen. Supen ok kuongo mose jopiny koso awelewi kijaluo. Amoso anaja suba ajawaware. Yes. Supen wa Malaika imbende in manager o anaja lwedo. Anaja lwedo. Okay. Mwana kamano. Okikonwa tactics mabe utiyogo mochopo Malaika kuma entiere sana. Mago to mag okonyal convey gik matimo but Malaika is big and teach matek. By the good job on what you're doing. Keep it up.
So as LTN or as Omari? As LTN, as Omari, the brand. Yeah. Keep it up, my brother. Okay. Yes. We are so grateful to kikono wambe koro mwatimo maricho mondo me wachope mbele kuma malaika nitiere kaka LTN. One watima ngoma. Mondo LTN Obed nominated to win the award as the best at Maru Awards. Mano means you guys are doing a good job. Okay. So keep it up, do the good job. And the sky is the limit for anyone. Okay. Yes. As we conclude, I know you have a short time. Just tell them that you are Supen from Malaika Musical. They watch LTN Low Trending Nation. I'm Supenbag Bosinga from Malaika Musical. Please subscribe, follow, watch LTN. And also remember to follow Omari Nash. Thank you so much, my brother. Thank you. Continue being humble. Oh, hello. Nekoro moka kiwinjo kanyo no endo mano koro iluongo ne Supen ne koro en makoro otimo gik moko achiel ariyo adek kapani usewinjo stoch Supen wabo biro kanyo mondo mibe koro wakelnugo kende ne wan kanyo gi Malaika Musicals and we are so happy team Malaika. Janabi is really supporting us and we really love it. Koro ngata man kanyo no endo wameduru mana subscribe to LTN Luo Trending Nation. To wagonu erokamano kuom vote nwa. Thank you so much.